Oyaro nyakoro Ramogi Jwang kendo machiegni kinyi makawuono chenro en mar ropiny ka wantiere kod achiel kachiel kar ka ibeda ni kod ng'eyo ni gin gik mage mosebedo kanyo katimore gwenge duto gigo mosebedo kacha katimore e thuolo giduto ka wantiere kod ikawo kinyi makawuono machiegni chenro anyinga Clovers Luoch nyaka sumo kanyo kwar mokeo nyaka sango ka koro nyaka sani nyakoro Ramogi Jwang wakoni aneni mathoth mawaikoni odiochieng' makawuono gin mage to magi bende wada bedo kae ka waluoni mondo ibeda ni kod ng'eyo ni nyaka sani wada ikoni weche machalo nade mago ka wantiere kod ka okinyi makawuono tantiere kae kod welo antiere kae kod janon siasa kaachiel koda ka afisa ma ochung' ne wechego mago mag owacho ni en ne ja siasa machon jaod bura machon e kaunti ma Migori ne ntiere kacha kar chung' burano mawendo kasani bende en jakom mano mar Sony Sugar okinyi makawuono wada bedo kode kachiel otudo kodwa yor Zoom ka wantiere kode mano kawuok e kaunti ma Mombasa odiochieng' makawuono to bende mokwongo gima wadhi bedo ka walose mano en mar National Dialogue Committee Retreat mano matimore e gwenge mago mag Naivasha mabende wada bedo kae mondo mi ang'wa winjane mano achiel kachiel de gik mathoth ahinya mabende wadhi bedo kae ka wanono ni mondo mi ibeda ni kod ng'eyo nyakwa Ramogi Jwang ka okinyi makawuono mano achiel kuom gigo mwada bedo go kato kata kapok wachako twak okinyi makawuono ka warango chal mar piny Kenya yena mondo mi koro akoni welo mantiere godo okinyi makawuono ntiere kae kod Daniel Orogo jalony e wechego mag siasa ango kono kae weche mag demokrasia kawuono da bedo ka kono no weche mag siasa Daniel Orogo yawre kendo machiegni Kamano Cleophas cheona cheo mabe ndalo mathoth ndalo mathoth sebedo ka aonge wang' jowi lakini agoero kamano kuom rwaka e chenro makawuono machiegni wabiro twak gi Uganda Ramogi jopiny kamano nyakwa Ramogi Jwang mago bende moko weche moko mada bedo kae ka wanono kendo ang' warangni e yo moro makare kendo mano bende weche moko mada bedo kae ka wamiyo pek to koro sani nitie kamati mano komiti mar thek mabende koro dhi nyime kod twak margi mano ka gintiere e kaunti mano Nakuru kama girome kachiel Elementaita to gino magilose ahinya hie mago gin wechego kotenore kod mago mag bero wechego mag uchumi kata duoko piny nengo mar ngima maidho makoro bende giwacho tielo machielo ni madhi bedo achiel kuom gigo mabende gibedo ka gimiyo pek e twak mopogore opogore ma gidhi bedo godo koro sani wanya winjane kaka gigo bende osebedo kacha katimore kaeto bang'e ang'o winjane duondgi bang'e ka gintiere kar kacha achiel kachiel mano ka wantiere korgi kanyo mago mineno sani mage jod bura mabende nitiere kar kacha mago moting'o jotelo bura mano kama gintiere gigo duto mantiere kar kanyo kotele kanyo kod jakom margi Kalonzo Musyoka e bade ma Azimio kaachiel koda ka Kimani Ichung'wah mano kantiere kar kacha e lo Kenya Kwanza kendo kawuono ang' wawinjane kaka giloso kotenore kod wechego mago mag tudruok kod mano mar bedo e yo makare kod twak mabende dhi nyime sani mano twak mar thek ochomo kama chalo nade to gin gik mage maponono gida miyo pek e kinde makoro ne gikwayo mar ndalo 30. The cost of living is not an issue that we can negotiate on and agree on in one sitting. And we have therefore resolved that beginning next week, we shall be inviting a number of experts to help us to crack the numbers. We know that Kenyans across the political divide are feeling the heat of gharama ya maisha. And I want to assure Kenyans that we are dealing with it head on. Mano chal mar wach Daniel Orogo twak madhi nyime mano chako dweche dwe osekalo kendo pod igeno mano dhi nyime oganda obed gi geno machalo nade wach mar pek mar ngima kata high cost of living pod dhi chake twak kendo koso mane gibedo go kinde mokalo nen mana mar umo wang' jopiny Cleophas sebedo ka agolo paro mopogre e wach mar aput manoket matwak bang' ng'anyo jopiny kalure gweche mag yiero mane otimore last election asebede platform mang'eny kawacho ni
warango historia mar aput michuogo ga bang' yierogi. To ki ineno nonro maber, ineno ka kochako from 1990s. Wasega bedo ka bang' yiero, ka ji ok owinjore yiero, tiket aput marango ni kendo yieri dhi tim nade yo makare. Ni neno 1990s, ndalo mane nitie gima niluongo na IPPG, be ni neno kanyo. Wabiro bang' yiero mane tulo nomuoche 2007, 2008, aput noket. Ma twak noket kacha ma was led by Kofi Annan. Ma irango to yiero nyalo bede e yo manadi ma ji yiego. Kendo nonro mare ji bro year after that bedo peace bebede. Wabiro 2013 be kendo ne entiem na winjruok mineno ka kacha ni luongo ni jo NASA kendo bedo piny gi jo Jubilee Alliance en mana wacha put ni bang yiero. Mano ka wabiro fast forward bang yiero ma 2022 kendo aneno ka kendo aputo ket gik miketo michuga put ma bang yiero gi. First of all, aneno ga ni en a waste of time, Cleophas. Nikech weche mar nonro bang elections gin weche ma aput mang'eny oseketo. Kriegler Commission noketo nonro mare oketa yanga findings mar nonro go. Ma findings go noneno maber ni beduru kuneno reform mar duol mochung ni bura ken matayo yiero kam. It has been there. Marario kendo Kriegler Commission nowacho be kuketo kurango constitution mar duol mochung ni yiero we obed gimoro ma ok bang' yiero to kendo tulo muoch wach mar IEBC ni. Koro ma en marario ni neno ka ne nitie aput moro ma bene jin winjruok noko bede mane was led by Otienda Mola. Aparo ni iparo wach ne onge winjruok. Moro ni kero ma is led by Kalonzo kod Kimani Ichung'wah. Agenda manoket mar discussion, agenda abirio kendo bedo reduced agenda 4. To ni neno ka jopiny kirango josiasa kendo kirango pachgi ni neno ka garama ma maisha ne en agenda manigiketo mbele kendo ne gimiyo heavy importance midwaro. Aneno ka kendo nawacho e platform nawacho ni aseneno ni josiasa kendo joma ni e committee ni ntie kaka gibuy time, gibuy a lot of time kendo jopiny aneno ka jopiny orio ben wuok kendo penjo gi penjo ma very serious iwinjo nikech this is the second time manomigi months kendo migi timeline manyaka gitigo. Ere gimomiyo timeline no fail kendo gidwaro extension no med gi ndalo to ndalo mimedo gi ni idhi med gi ndalo mar discussing agenda achiel mamano mar nengo mar maisha. Kendo nengo ka winjo kaka chairman Kimani Ichung'wah wacho ni na agenda ni kendo idhi luong experts iwinjo experts madhi bede mbele committee mondo okony crack numbers mondo okony crack numbers kendo migi ideas iwinjo ni ne nitie discussion mane finance bill ndalo cha mane dhano nowuok momigi ideas kendo kaka ginyalo reduce the cost of living. Sani kendo gidwaro ni aputni kendo mi 1 month mar winjo ideas mek ji angma mono gikaw ideas mane ji no appear before finance bill ka nikech ne proposals manobede finance bill kane poko tere e duon bura ne en gik mane deal gi reducing the cost of living. Aneno ni jopiny oribe nuoko mondo question the performance mar committee mar moket nikech okane ka gidhi mi jopiny paro maber okane ka resolution madhi wuok dhi konyo jopiny kiawa ka gidhi konyo jopiny. To bende ka japiny ipenjo kar kaniero entiere kanye kata manye ni entiere kama chalo nade gigi duto twak no mano mar thik kendo eda penj ni nyalo bedo ni kweth mar Azimio ema dhire ahinya mondo mi obed gi twak mar wi pek mar ngima kaluwore ni jopiny biro kawo gi yo machalo nade koso Kenya Kwanza ok oikore mana mar bedo gi twak machalo kama. Nyalo bedo ni Azimio konyo gi tijgi kaka jonon siasa mamoko biro bedo kalero. Aneno ka en both nikech ochopo kama koro anto na ng'eyo pacha won kanono gigi aseneno ka nitie winjruok
ne nitie winjruok ma jo kweth mar Azimio tend kweth mar Azimio chal ma nitie winjruok ma gisebedo go matin gi tend kweth mar jo Kenya Kwanza. Koro ni neno ndalo moro ka gai mar Wiper ne gibedo very heated discussion gi Hassan Omar. Aparo ne en gima ne ji nonene wang' jowi mang'eny. To kacha ne en wach mar edit mar elections. Nikech ne paro nopogre. Koro ineno sani Cleophas nitie paro mapogre mang'eny ma aneno ka jatend kweth mar Kenya Kwanza nitie discussion ma gisebedo go gi jatend piny. To pogruok sani en ni wuok e kweth mar Azimio nikech nitie penjo ma jopiny biro penjogi. Aparo ni luoro moro jopiny biro penjogi to mane wacho ni ng'anyo ji owe mondo ji odhi e wach mar discussion e dialogue ni. Ang'o momiyo results ok owuok ka ung'iso jopiny. Koro aneno ni en design mar managing jopiny nikech ka bed ni winjruok ne dhi bedo aput nikech ndalo mar aput norumo kendo gisekwa extension to jo Kenya dhi penjo gi penjo ma very difficult. Kenya dhi penjo gi to months musebedo discussion ni ere results ni idhi penj both kweth mar Kenya Kwanza gi jo Azimio. Jo Azimio aneno ka gin in a very difficult situation nikech gin gima ne gisewuok ka gin wang' jopiny. Koro jopiny ne dhi penjo gi penjo matek ere results ma wuok go e wach mar larruok mar committee ni. Koro the best thing ni neno ka moluor Raila Amolo Odinga no lieko ni kapo ni ji ok owinjore wach mar garama ma maisha ni to kendo nitie kaka dialogue ni dhi kethore. Koro aparo ni en management ma ji to winjruok ta neno an pacha wuon ng'isa ni jotelo gi ineno jotendwa gi jogi osewinjore en mana ni nitie pogruok matin ma gidwa fix within this time momiyo gini. Mano kama gintie gidhi manage oganda kata jopiny e thuolo maromo nade kata ka en miriambo ginyalo riambo kuom thuolo maromo nade ka giwacho ni gimanage jopiny e weche mag cost of living. Gimedo mana ndalo dwe ewi dwe ka kar mondo mi gichwala ne geno mane omigi gi aput makoro gitalo. Ok ng'en gima gidhi ng'iso jopiny nikech koro ing'eni ma omigi gikwayo dwe achiel. Kendo be kata ka gikwayo dwe achiel kiwinjo Cleophas gikwayo dwe achiel ni tok mana nomigi time ma winjo ji. Gikwayo dwe achiel kendo med omenda mar bet. Aparo ni mano be ni uneno ka gikwayo. Koro aneno ni committee ni emomiyo wacho ni josiasa kendo wacho ga ni issues mabedo gi critical issues kama jopiny kiko wen ga josiasa kende. Asekwayo ni nitie paro man ji osechwalo mang'eny. Iseneno ka law society osechwalo, iseneno ka jopuonj osechwalo, iseneno ka court osechwalo, joma ng'eny mosechwalo pach gi mbele aputni. To aneno ka joma osechwalo paro gi oripo ben gi form a unit ma gi hold go jogi accountable. Go jogi test mondo wang'e ni to kara months musebedo kan ere tangible results ma japiny koro nyalo hold go these guys jogi accountable. To ipenjo maber to en ndalo manade ma gidhi bedo kani. Josiasa gin joma kan manage jopiny. Koro ineno management gisewacho ni gidwaro 1 month mar extension. Iseneno ka gima giwacho ni jopiny penjo ma jopiny adhi penjo gin mar cost of living. Ema koro giwacho ni specifically wan wabet gi cost of living. Ji ok pare to agenda items moko manowach gi gin. Ang'o miyo jogi ok wachen to gichopo kune. Reforms ma IBC mane ji negore ne nitie ng'anyo ma gik moko nokethre kendo ji notho. Wach mar ne gi disagree gi outcome mar election ni. Ere gima owachi nikech giwacho ni gisechopo winjruok mar goyo committee mar selection committee. Ere agenda items moko gi. Ang'o miyo jopiny nyaka penj to agenda items mopogore gi wach mar garama ma maisha ni ji osechopo kune mondo holistically adwa ni jo civil society wuok, adwa ni jo kotu openj, adwa ni jo any trade unions maka mondo koro jopiny kendo nyaka penj nyaka koro ng'ur nyaka koro avoid gimoro mar appearing ma committee nge jopiny osechwalo pach gi mang'eny Cleophas. Okane kendo ka idhi luong jopiny kendo
chwale pachu wach mar cost of living because jose submission osebedo bed mang'eny koro sani. Mano kotenore kod weche konyo kuramo ke jwang' mago mabiro ne achiel kachiel bende koni kanyo ni antiere kod jaod bura machon mano mabende ni jakom mano mar Sony Sugar mabende wantiere godo kinyi makawuono mano Jared Kopio otudre kodwa e yor Zoom ka entiere county mano ma Mombasa. Jared, kama intiere oyawre Mombasa uchiwe yo machalo nade ukinyi makawuono to chenro bende chalo nade kodu kama untiere ukinyi makono ageno ni iyudo wa yo makare kendo koro bende waneni kamera ni mnyalo mana loso maber matin ubi mana mbele ni matin mondo wayudi yo makare. Aya kanyo koro chieng' koro goyi maber ahinya koro nyakora Ramogi jo anyalo mana neni to bende koro ilose kodwa imoso ukinyi makawuono to twak montie go kawuono mano mar twak mar thik kata bipartisan mar dialogue National Dialogue Committee nyaka sani ka posechope en ang'o minyalo wacho? Erokamano ahinya Cleophas. Adwa goni erokamano kuom miyowa thuolo ni mondo watwag gi ogandawa kaachiel gi erokamano bende onagi kuom kete e Ramogi okinyi masani. Adwa wacho ni wach twak mokwongo adwa koni Mombasa piny oru maber kendo liet nitiere maratari ka. Liet nitiere maratari ka kendo gima ng'eyo ni chenro ma wan godo koni ne wan koni kaka jo County Public Service Boards ma Kenya duto. Bende ane jakomgi iluongo ni County Public Service Boards National Consultative Forum. Ane jakomgi koro wan gi gima iluongo ni Annual Convention kama wapore weche watudo weche wang'iyo ni to weche mag dhiro tich kaluwore gi ndiko kaachiel gi chenro mag tije e counties onego tanang'o. Wan gi welo mopogore opogore kata kawuono wa expect ni the deputy president dhi biro ka kata ka kubiro to dhi oro jalwete. Kiny bende wa expect waziri Owalo gi joma moko ji jowach mang'eny nyoro ne wan gi governor ma Mombasa His Excellency Abdulsamad Nasser. Koro weche dhi kamano. Mombasa chiwa ber kendo kama kawaida piny liet to ober for a break. It's nice. Adwa wacho ni Cleophas wach ma dhi mbele sani mar jogo ma wach twak man National Dialogue Team ma kendo chako kwa ndalo kendo medo ni mondo gitim ogo tarbim e weche machane gi chako wacho machando Kenya ber to ber ahinya. Mokwongo ok wanyal bedo ni kaka oganda igni duto jok masani about 30 years old ung'eyo gani bang' yiero ka bang' yiero nyaka nduru gore kendo nyaka jibed piny wuoyo. Ng'eno nyaka chak penjore to nduru ni to gi twak mabedo bang'e ni en ohand jomoko koso nikech adieri makende ka gimoro osetimore chiel ting'eyo ni kaa gini timore koro atim ang'o mondo aket kanyakla mondo ka gik sechegi to gini kik chak nuore yo marach monuore. Omiyo gini ochalo nohal nikech jogi nyocha nomi 1 full month ging'e the issues kendo ne gikwong gibedo piny ma giwacho ni gima e gik modhi wuoye to gichak giyudo ka kendo gigo koro ok wachre negi kendo gichak giyudo other experts waketo gi ni gin experts to gichak gimanyonwa experts kendo mamoko ma mondo ng'isgi gik moko koro wawuoyo kod jogi ne oyier gi nang'o in the first place. To bende Jared mana kar kanyo kama pod ilero kar kanyo kinyalo mana yudo thuolo ma en gimoro ma iwacho ni magi gik moko manokelo pogruok mar paro mano tok yiero
bende iparo ni gik ma gitwakie ma mago bedo ting'o nyaka pek mar ngima koro wacho ni sani giyiere mar twak kendo ma nie margi mar ariyo mar twak wi wechegi mar pek mar ngima tiende nang'o ne chal ni gik ma gidarango gi hie bende gin gik mathago Kenya oganda miwacho kanyo ma ikgi romo sani 30 ywak ma giwinjo bang' yiero ka yiero bende gigi dhi reso gi e yiero mabiro kata e kinde mabiro mbele ka Cleophas an gini kanene ochal na mana mbaka gima wacho ochalo mbaka nikech uchumi igero gi policies kama gibede cha gidwa wacho ni cost of living odhi malo zaidi kendo inyo jopiny magikonwa ni ka gisetieko wuoyo to dhi bedo maber yet a democratic system dwaro ni ka jo Kenya Kwanza noseloso serikal jo Azimio ne yie to bede opposition to gichiwo alternative views magi e bunge kacha gibedo gi shadow cabinet secretary for education, shadow cabinet secretary for trade, shadow cabinet secretary for finance. In that format, every quarter or every month, gichung to gigolo policies, gigolo ideas. Actually, one only mondo Kenya the mbele maber mondo chungo dog piny serikal onego tema gima koro serikal be kuma gibede from where they sit ging'iyo ni jogi nigi a good idea, let us borrow this wakama wasuma ma wawe kaito piny gerore to kanyaka chuog duol mabe duol no kubed nono duol no e chulo mondo kanyaka chuog duol eka mondo chumo bed maber bende Kenya wan matek. Ai erokamano ma Jared Kopio rugoro achiel kachiel Kenya kaunti ma Mombasa kendo koro sani bende yene nyako Ramogi jwa mondo dhi ane okang' machielo bende mar twak man gokinyi ma kawuono pod wantiere kae kod Daniel Orogo bende wada twak kamachielo ma koro ma tero wa siasa to bende ang'o winja ne mana mapiyo pach Jared Kopio kachiel kod aka pach Daniel Orogo mondo gi studio kar kae Martha Karua koro wuok oko kendo golo duonde wechego mago maga Raila Odinga sero ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka koso oyo Martha Karua oloso kama e report ma ikno kor nyawadwa Lydia Okeyo makoro winja ne kaka noloso bang' romo kod jokanyo kaachiel kod aka josiasa mamoko mawuok e kod Kenya kotenore kod wach makoro bende nyalo bedo ni kelo liet ne jokanyo mamoko mag Azimio la Umoja wawinja ne kato bang'e wadhi nyime. E nyasi mar yango chieng' nyuol mar seneta Masiayo Buro Ginga, jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Lunch Ramogi Odinga nolieko wach matemo nyiso ni dibed ni Azimio biro siro jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka e laro kom tend piny Kenya e yiero mabiro. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sasa yeye anafikiria ni mwerevu zaidi. Tunamwonyesha ati yeye hajui. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Bang'e to Raila nyocha oduogo kwero wachno kokalo kuom oboke kolero ni sapod chon kendo ok ginyal yango jal magibiro sire yiero mabiro. Kata kamano, Martha Karua mayande osire lwede yiero mokalo to wacho ni Raila Odinga ntiere kod ratiro mar yango jal mabiro sire yiero mabiro to kata kamano mano ok monj jalo mamoko chung kendo laro kom tend piny Kenya. It is Raila's entitlement to endorse anyone. Never mind that he wrote a statement of clarification. Even if he had endorsed, it would be within his right. The thing to note is that an endorsement does not in any way curtail the chances of any other person who may wish to enter the fray. Kaolosero mano kelo kanyakla ma kuom josiasa maya alwora mar God Kenya, jatelo mar duond bura mar NARC wacho ni pod gin Azimio la Umoja kata doko ni koro gin kod kanyakla margi kaka jotelo mawuok masawa riwruok motesini kamwene caucus. We are talking about the unity of the people of Mount Kenya, and Kalonzo Musyoka is our brother. We are in Azimio to stay, but we still have Kamwene caucus to caucus about Mount. Giango ni riwruok mar Kamwene no biro kanyakla mar chwala agenda mar jodak maya alwora mar God Kenya.
Kamwene started way before. So you cannot, even if you tried by any stretch of imagination. Are you so afraid that we might be organizing politically? What are you afraid of? Are we not Kenyans? Penjo maduong' ahinya mantiere karka joluo rango Daniel Orogo kiwinjo sigana ma kama en liet mane manodonjo Raila Odinga bende oduogo lero bang'e ni oyo nukawa marach ini kawa nade kaka kirange kinone siasa en liet ma koro dhano josiasa osechako winjo nikech nitie paro mopogre e wach mar elections mabiro. Cleophas ng'eni siasa chakre iwacho gan jongere wacho ni politics is local koro siasa osechakre at a local level ma nyaka ji rangaranga regions gi ineno ka jo Mount Kenya osechako gisechako biro kanyakla kendo wach kamwene ni ne wach mane ne wanene ndalo mane Martha Karua ne dhi join Azimio kendo kanyo to dogo lal kane oseyange ne ni jalup running mate mar Raila Amolo Odinga election mokalo. Mokwongo aneno ka en mana rango to ka ponono ni Azimio coalition dipogore kendo wach mane moluor Raila Amolo Odinga olieko ni en to koro odhi siro lwedo kendo sidho Kalonzo Musyoka kaka koro donje alap donje pap mar campaigning kaka jatend piny mabiro election. Iseneno ka ntie paro mopogre especially Kenya Kwanza ka especially Azimio ni bang Raila ere ng'ama is a probable candidate presidential candidate mabiro to bedo nikech Raila poko ochung mo declare fully nen ng'ano modhi support 2027 kendo osebede platform mopogre ko pache pogre mara en ni Kalonzo oromo kendo bro wacho ni ng'ato oromo koro aneno ka confusion osechako bede Azimio ka kalure gi ng'ama who is the probable candidate presidential candidate 2027 to kata kamano ntie paro mabe jo ODM bosechwalo Cleophas kagiwacho ni Raila pod nyalo chung. Aparo kiseneno ka ntie paro ma josewacho members of parliament osewacho gima tamo Raila chung e 2027 onge kech pod still energetic onyalo chung. To jo ma Cumberland bosewacho to wodgi osesidho Raila more than 3 times. Koro this is the time abe nyaka Raila otimre nade odwoge lwete koro aneno ka ntie joto mosewuok especially on Azimio kalure gi ng'ama presidential candidate manyalo chung e bana mar Azimio lakini kok gitang aneno ka Azimio dhi pogore e paro kendo ji dhi wuok gi paro mopogre ka gi support jo mopogre to mano be nyiso ni oken gima ber especially ka Azimio dwa chung as a unit in 2027 nikech paro mopogre gi ji dhi unga mkono jo mopogre kendo mano nyiso ni coalition mar Azimio nyalo pogre kendo ji nyalo go different directions lakini be awach ni be oken Azimio Kenya Kwanza be iseneno kan gi shida meki liet moko bende pontie liet moko ni Kenya Kwanza ka ineno ka jagoro maduong mar UDA angwa bire sigane no biro liet mantie kata assembly ma Nairobi karka bende angwa duoka mondo mi warangi to koro sani wapenja ne kanyo bende Jared Kopeo mondo mi okonwa ni nyaka sani sewinjo karkanyo liet mantiere kagi ka akiaka un bende kamubete kaka jo Kenya Kwanza liet makama kunene Azimio omiyo uparo machalo nade Martha Karua wacho ni oyo gini miyo ng'ata thuolo ng'ama dwa ochunga Raila sira ng'ama dwa siro to in kamibete inya wuoyo kaka jaoko mano mar Azimio inene yo machalo nade Jared Cleophas ingeni siasa kabet to eni kaka sama koro wadhieni what neno kadhi realignments the timore
realignments dhi timore in both divides. Nikech history bende wachoga ni bang' election ka bang' election, formations lokore. Makata ka gi maintain to siasa magore each coalition dhi pogore. Mar Azimio ni to tek ta. Mar Kenya Kwanza be tek. To kaka mar Azimio ni tek, en nikech ing'eni nitie geno inyalo mana chamo for a period. Ok inyalo chamo geno nyaka chieng'. Jogi oseketo Kalonzo gi geno higni mang'eny. Te bende as a politician, ong'iyo ni ike koro dhi mabor. Ma ang'eno compare himself gi the current president. Owacho ni ma ng'ama mbasna kata jabang'a osebiro mokalo bedo president, an pod oketa mana gi geno. Martha Karua bende nigi a feeling of entitlement nikech thurgi kata ne ok okelo kura, to thurgi nitie kura mang'eny. To kendo nosekete namba 2, ochalo ndiek moseket mong'we remo. Bende obro wacho to ichaki kala ng'ama ne namba 3 kata 4 chien kocha mpango mar Azimio. Dang chak ket mbele na nade ni obedo endorsed to abende antie. Koro lweny ni dala no mapek Cleophas to mane nature map politics, and especially kawa ng'iyo ni Azimio ni opposition. Ing'eni jok mane sirikal galo gi yot ikoni abana imbera ka wabiro chako duogi kama intie no, kata imbera ka wabiro migi makama. To jok mane oko isekete gi geno higni 20. Idwa chako kete gi geno sani to igabona no kadhi marach. En gima tek Cleophas. Erokamano ahinya. Ni gimoro ma inyalo bedo kata ka iriti ni to en geno mane manyalo bedo ni nitiere e weche gi duto ma oganda koro bende rakore godo, ka iwacho ni nitiere pogruok mago mag siasa mopogore ma pod imienjo kar kae. Nitie gino mane walosi ka pok adhi ir Jared Daniel Orogo. Warango ka en ruedhi mantiere e Azimio, to bende penjo meno kacha kane gavana machon mano Malekipa bende openjo kar kacha ni en ang'o marach ka wachako pangre kiwan. Nyalo bedo thuolo machielo pangruok ni nyanene ka pogruok kosi nyalo pime e yo machalo nade. Mano ka irango ng'ama dhi fuadho bandech Azimio. En chon ahinya mondo mi twak maka mochaki koso chon en ga mane nikijua Kenya Kwanza to singe margi yiero manyien gin gi flag bearer margi kendo gin gi deputy margi. Nyalo bedo ni pogruok nyalo mienjo ponono koso pogruok mar paro ni nyalo nyisa ang'o e kinde mabiro. Oken chon nikech wasebedo kineno ka bang' yiero to campaigns man yiero maluwo chakorega. Koro oken chon. Aneno ka formations kaka wach formations osechakre. Ineno ka ni Azimio ka dano ena liet mar presidential candidate. Kendo kakise iwacho ni ruedhi ni ka nitie running mate mabe ng'e maber ni is very abrasive, Martha Karua, ma nose maybe jogi nose promise ni bang' sidho Raila kaka running mate onyalo bedo probably running mate mar Azimio 2027. Koro mano ng'eyo. Kaiti bedo kani Kalonzo Musyoka be ose support Raila for 3 times koro sani mar 3. Koro bende gwenge Ukambani kucha nyocho sewacho ni Raila be nyaka declare. Aparo ni kama giromo gi Raila giwacho ni Raila nyaka declare ni o support Kalonzo. Mane wer magisebedo ka giwero. Anytime ineno ka Raila obaye gweng mar Ukambani en gan ni member of parliament kata senator nyaka declare ni Raila owach msimamo mar sidho Kalonzo Musyoka. Koro ineno ka parogi en paro ma kok gi handle maber gin mar formations. To formations ka chakore kaka ne owacho ni oken formations mabe chakore Azimio kende. Ineno ka jalup jatend piny be nyocho wacho mana ni endo bende oyawo bade mar twak gi joma ne oneno kaka josike mek siasa.
Cleophas iseneno kowacho ni sani koro bende en ready mar romo kod Uhuru Kenyatta mondo gilos weche mar jo God Kenya. Kendo iseneno ka formations ng'eny, koro aneno ka osechakore, ok en chon, osemana chakre kama liet ni en liet mar neno to 2027 gwenge, regions gi political parties nyaka rang to gin gichung' kune. Nikech gini kiwe nyaka elections koro biro machiegni inyalo bedo late, nikech koro sani each region rango mana formations margi to gin kune gitiyo gi government kose gidong' e opposition. Ka gidong' e opposition be girango ni formations margi nyalo appeal mondo giti gi government, kendo nyalo bedo gimiluongo ni bargaining. Koro mae gima dhi mbele, to aneno ka ok en gima rach, kendo asiro paro mar governor machon Nderitu Muridhi ni gwenge duto gi duond bura duto nyaka bed piny karango to region margi gin region ma benefit na di Cleophas. Wan kaka jo Nyanza nyochi winyo mnani msimamo marwa ni kata bed ni gine Kenya Kwanza, thoth mar jo Nyanza support Kenya Kwanza, lakini support Azimio, lakini giyao lwetgi mar tiyo gi government. Kendo ineno ka jatend piny ose visit Nyanza, kendo nitie gik mose yango development. Koro gwenge ka gwenge kata mana Mount Kenya no be giparo mnan to koro ere kaka wanya tiyo gi government. Kata kamano jatend japiny wuok e region ni, lakini nendre nok gine matunda mawuok e government. Koro be ema ineno ka formations maka, kendo Nderitu nowacho ni formations gi ok en ma discuss siasa kende, bendo discuss gik matimore gwenge mar Mount Kenya ka. Ok en mana siasa kende, en everything, welfare mar Mount Kenya ka. Erokamano ahinya. Magi bende matimore Mount Kenya. Jared, nitie romo machalo kamano bende ma ponono nitiere kacha bu Nairobi karka mano kelo kanyakla jotelo mopogore opogore mawuok kadho wath nam chumbi. Nano kacha Amason Kingi, speaker mano mar Senate, kachiel koda ka gavana machon ma Mombasa kama ne gintiere kacha odiochieng'no manyoro. Gik magi manyalo bedo ni ponono ichano kata ipango kotenore kod gigi duto. Nyalo bedo ni nitiere lwedo moro mabathe, nikech waneno ka Kingi nitie Kenya Kwanza ne sirkal, kendo gine mag osolwete mano kirango kadho wath nam chumbi kanyo kama nitiere okinyi ma kawuono. God Kenya ka bende nyalo bedo ni nitiere lwet Kenya Kwanza moro madonjo maponono dwaro kelo paro mopogore opogore, to pogruok e paro ni bende wanyalo konyo bedo pogruok e duond bura kata riwruog siasa mar Azimio. Cleophas, ing'eyo ni jo Mombasa, jo coast, the entire coast region osebedo ga ka gocho almost 100% ne jo Azimio kata kweth motenore gi Ogai Raila Amolo Odinga. To siasa macha nokalo mar 2022 ni jo Kenya Kwanza nochapo jo Azimio ahinya kadho wath nam chumbi koni, ma ne chigni gidwa barore mane dier. Jo nus nodhi ne Azimio, nus nodhi ne Kenya Kwanza. To ing'eyo ni President Masani en ng'ama ejasiasa ma is very aggressive. Nenore ni nitie kaka lwedo moro nitie madhiro riwruok ma jogi for two reasons. Gin gidhoge to giwacho ni gidwa loso a coastal party, or rather formation ma kelo together jo coast. But for what good? For what benefit? Ing'eyo ni ng'ama sani chalo kaka jatend jo siasa e gwenge mag dhowath nam chumbi en mane governor machon ma Mombasa, Hassan Joho. En ga ja ohala. To timo ohala ka ok iwinjri gi sirikal en tich matek. Samoro ohelni mogoyo gin ohelni motenore gi sirikal. Koro waneno ka bedo ni en koyono miye liet saidi machure nyaka o galvanize joge gi karachiel kaito gi support go the government of the day. Mane gima chalo ka gima dhi mbele sani
but en gima en romo kata riwruok makelo liet ahinya kineno kaka kinde siasa jogo nopogore mager ahinya e yor siasa kendo ne giwitore weche malich ahinya gayany modhi wang' achiel ma ok ne nyal paro ni migosi Aisha Jumwa to gi migosi Ali Hassan Jo ne nyalo bedo e mesa achiel ka giwacho ni giwacho dongruok mar churi. Omiyo riwruok mar Coastal an awuon anene lwedo moro mopondo. Lwedo mopondo ni nie Kenya Kwanza koso wuok kar kanya lwedo ni ng'ama nigi kad ni mopando lwedo mopondo ni chal naka gima wuok e Kenya Kwanza. Nikech Kenya Kwanza ka ema nitie karat. To ka ing'eni siasa ka wach karat be nitie. Koro nyaka bed ni oseng'isgi ni kuriworu kaeto usupport course makone ni nitie kaka jogeugi biro winjo ber kendo gwengeu be dhi yudo ber. To bende mane kama oganda onego bed ni chomo jarede nikech kiwacho ni ero weche mag lombo ji twak mogo mane wan go kawuono ne walose wechego mag rango achiel kuom gigo ma twak mar thek bende dhigo nyime kata ka kawuono pod gidhi nyime ka gintiere Nakuru gida thiro kata duoko chien dar kawuok e duond buche mane gimoro mantiere kar kacha ka wacho ni ero imiyi gimoro ichalo ng'ama iluongo kata ni kut bika ichalo mana gweno koseluongi tidonjo timaki tiriwori gi kweth machielo en ang'o manyalo bedo ni timore hie bende nitie chieng' mibone ka lwedo machielo ni ok odonjrego koso mane siasa mosebed ka igoyo to bende en moro minyalo chiwe paro mane mano te siasa ing'eni siasa gi kizungu wacho ni it is a competition for power and resources. So, power and resources mabire gwenge, monodong gwenge, power to make decisions kaka resources go bedo distributed. Mane omiyo okwanyal ignore the fact that regions biro romo to ging'iyo ni to ere position makawa occupy kata kama kawa bed to wanyalo bede meza miyalo dongruokwa kaluwore gi gombowa kata wanyalo bede position ma resources nitiere mabiro kelo lokruok e kit ogandawa kata ka giwacho ni giyalo ni mondo ji kik lomb mondo ae e parties ing'eni lombo party ok nyal dongo ka ok wuoyo gi jok mane ok un godo chon matiende ni ji lore ideas ji lore e promises magiketo ne ji geno magiketo kuom oganda mondo akocha mondo duok koni omiyo ka for the moment Kenya Kwanza ni at an advantage position mar keto geno kuom ji mondo owuog e kweth machielo ka ni kweth machielo. So be it. Okay, now legislate, chama. Then it means parties will not grow and then parties will not die. So, in a free market, GO's ideas, one and only kiuchumi, wadwatimo kama, education, wadwatimo kama, eturuka, wadwagero nugini, wadwagero nugicha. Koro, waparo ni kaun kodwa koni, to duachugo duto, wabiro take care. Aye. Clefas, asebedo ka apogora gi paro mar ni ka sirikal owuotho kamoro kata ka ni jomoko tiyo gi sirikal to mano miyogi advantage moloyo jomoko nikech Clefas waseneno ka mfumo mar sirikal ma wan go en mfumo mar allow devolution kendo kane wabedo gi katiba manyien kaka sani nogolowa e paro moko machon ni neno ka ji wuok dhi e State House kata romo gi jatend piny e state lodges mopogore
ni gidhi wacho ni gidhi kwayo kendo gi go chongi ni maendeleo okete gwenge. Iwinjo? To paro ni asebedo kapogore nikech the essence mane wabedo gi lokruok manyien e katiba ne ni gwenge duto ma 47 counties nyalo bedo gi dongruok ka resources oter kuno. Kendo constituencies nyalo mi resources kalure gi allocation mar Constituency Development Fund. Cleophas, ka wabedo ka kendo ka pod wane gi paro ni dongruok nyalo bedo mana ka wadhi mawatiyo gi sirikal matiyo, mana eka wanyalo yudo matunda mar dongruok. Mano paro ma ok ayiego nyaka sani. Nikech wadok e paro machon, ndalo kaka sewacho ndalo 1990s nyayo ma jine nyaka dhiye mene status ma gochongi piny koka jatend piny wacho ntabro miyo olemo, abro podo no olemo mar dongruok e gweng' nikech ubiro kate sikole state house ka. Aneno ni nyaka wabed jo moyier kendo jotend piny, jo wabunge, wajumbe kod senators nyaka bed mnani gibede od bura kata senate ka gigoyo governors kendo jo civil servant tesre kaluwore gi weche mek dongruok. Mano miyo government kata sirikal maduong' mamalo nyalo medo an extra fund kaluwore gi mana gik misetimo e gwenge u. Koro aneno ga ni paro ni en paro mar miyo wabedo gi diversions mang'eny e dongruok. Ni emomi neno ka siasa nyaka bed na siasa ma ayan kendo siasa ma ji pogore extremely. Nikech ji luwo resources ma kok yudo resources chal mana mionge Kenya ka. Koro an paro no tapogrago. Though ji wacho nitie siasa ma en siasa ma reality kendo dhamo wacho nitie siasa mar ideal. Aneno ni kalure gi kaka mana katiba owacho wabedo gi siasa kalure gi chik ma wan go e Kenya ka. Nikech ma koro puonjo wa mana ni nyaki bed mane power koka idhi yudo dongruok. Nyaki bed mana kisiro government koka yudo dongruok. Kata government imo marach. Kata mana bed ni in gi paro mopogre, ni paro no ok nyal bedogo kendo e gwengu ok nyal come together mondo uping sirikal nikech gwengu sirikal ok bi support. Koro an mano to na pogrago. Aparo ni wan gi katiba mobedo maber kendo miyo achike kendo miyo resources ma dongruok must be equally lure gi regardless of gweng miwoke. Ero kamano ahinya. Jared Kopiyo, ami mana thuolo bende mar duoko mano bende ka otenre kod paro mano mawuok e studio kar kaka wan gi Daniel Rogo. Ochuno nyaka ng'ato dhi go chonge piny kata ochuno nyaka lwedo mar sirikal donj kumoro mondo mi koka dongruok ochop ne jogo to jogi jo Kenya bende machulo mana osuru. Well, ayie gi gima Dan wacho kendo en gi paro maliw kabisa. To donge wan gi CDF already in all the constituencies of the Republic of Kenya. To bende pesa bende biro e counties te mag Kenya. To gima nyaka bende wayiere ni some resources, in fact not some, the bulk of the resources kaluwore gi chik mawango pod dong e national government. National government kamogo e toch duong large Kenya duong ka ok ubedo gi oganda mantiere e meza kama iyale the bit of the resources modong. Dongi nyalo bedo kata gi nyithindo auchiel to gin gi dwaro te. Nitie masiko koni ni baba anadwaro ma. Baba anadwaro ma. Kendo baba dwaro ma. To machielo to olingalinga en kowuok to dhi mana tijene. Gigi te odwaro adieri. To poko koni kaka baba. E kind ji ariyo gi ere ng'ama ibiro shughulika ne mokwongo. Dong makoni nikech osikore mai. Osiko bodha yokonia
gini dwaro mondo atim, gini dwaro mondo atim. Machielo cha nyalo bedo ni nitie gi dwaro bende mana maromre kata mapek ne machielo ni godo. To nikech pok owacho, ikawo ni maybe mare no ok agent kata ok priority. Emomiyo mbaka nyaka go mbaka kibede mesa migoye mbaka mar pok mar piny kanye madwachi bire teka priority ni bende bedo nikech yudo ka isekete kama jigoye twak makama. Okayie gi wach ma Dan wacho ni kidhi State House kati pay kata sikol kata bedo on the government side tigo chongi. It's a question of political association kendo bedo strategically kuonde miyale kaka resources bedo distributed mondo gombo mar oganda bendo winji e mesa. Aya, mane paro mantiere kar kanyo. Kendo kora dani jare dangi maki kanyo. Kama duogo ntie penjo kachal koda ka duoko. Mawuo kuom joneno wa okinyi makawuono. Kendo anga duogo mondo mi angwa kale wiye kanyo machuok e tielo mar ariyo mar twak kato bang'e ngotik twak mano bang' yweyo ma wakao sani. Koro ikete kar kanyo kora magijwango odom dakika ariyo to romo saa ariyo penjo mabende ni yoro anga duogo mondo mi wasomgi mana ikine mabiro. Kikidhi mabor cheno maru piny ka yweyo masani mane Ramogi TV. Pesa unapanga kufanyia nini? Kununua kang'ombe, kambuzi na kulipia mtoto pishi. Ni pesa ngapi unaona hizo ziko hapo, Anthony? 100k. You are our 22nd winner of 100,000 shillings on Jipange na View Sasa. Juanga ginengo mar ngima mamedo hidho beningeni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent nino nyaka sweti ok ni en talent ni kori rie tiendi ni talent koro biro no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Edo kata mana nyuola kwiri ni kikidhi nyis ji to kok inyiso ji ng'ama biro ng'eyo yonge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wami jip makare kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kwa kilo ni chenro mano mar pok opogore. Ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa.
Machiegni nyakura Ramogi jwang' en mor mara ni pod intiere kod arano chak chenro mar Rupiny Okinyi makono sa achiel e twak mokwongo makoro sani wadonjo e tielo mar ariyo mar twagni mokwongo mantiere go okinyi makono ka orango chal mar piny Kenya okinyi ma kawuono. To koro sani nyakura Ramogi jwang' ka wane ote ariyo adek moko mantiere kar kanyo kotenore kod gigo duto bende matimore kacha e mbui mano ka gintiere kar kanyo. Ang' wakaw Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni akia wasiwasi ma jok moko ni godo 2027 pod bor. Wacho ni gik manyalo timore e kinde ka wacho ni ng'amo ng'eyo onge. Ng'ato nyalo tho, jomoko nyalo wuok e Azimio, pattern mar baba bende wang'eyo ga ni en last minute. Anto Kalonzo ema ni koromo. Wacho ni Wakamba osechung' kodwa since 2017. Wacho ni koro ber ka waduoko lwetwa. An ng'ama baba biro siro ema biro gochone. Akia pingo baba. Ruth kawuok Umoja. Erokamano Nyathi Ochieng'. Onyango senior driver ja Siruti. Aneno kendo awinjo chenro maler kawuok Awendo town. Onge tiende loso aput manono yiero. Yiero noserumo. Joma ne ok oyier ori 2027. Giwek pong'o wi jopiny kod weche manono. Aya. Owache kanyo. Wote moko bende nitiere donjo achiel kachiel mago ka donjo e mbui mag Facebook, Twitter kachiel koda ka Instagram. Wantiere gi jogo ambassador Odi Wuoro Tuoma OGW bende wacho ni nitiere ka en e gwenge Malamu. Kamachielo bende ote mag SMS kato bang'e ang' odonjo twak machielo mantiere go okinyi ma kawuono wacho ni Oluoch donge weche twak go to dwaro referendum. Ero nitiere kar kacha. Ramogi TV an jaote Dan asedonjo kendo nitiere Chula Imbo ka nitiere kae an Nabi wuon nyota. Ero kama ya wuon nyota. Jaya ng'ato wacho kar ka ni ji oduok pesa wadenyo El Nino onge. Maja yalo Roni kawuok Segera. Ero kama ya weche mag El Nino Joyce Oduor biro go sadek. Ang'o penjo kata ni pesa ni koro kano gole. Otiko deyo machalo nade. County ni dimiye paro mane. Mano biro sadek kidhi mabor Joyce Oduor ankelo twak machalo kamano. Kasani ornwa hotel ainda podo yawe na riadek. Auchiela nono. Nitiere koko mantiere county ma Nairobi. Assembly ma Nairobi. Kendo koro Cleophas Malala useloso. Mano jagoro maduong' mano mara UDA. Kendo koro gimosebedo kacha kowacho. Oloso kanyo motegno kaka inyalo duok gi e laini. Nitie jod bura ma county ma Nairobi makoro dwani mondo mi olok telo mantiere kar kacha. En ang'o miyo liet ni nyalo bedo ni buogo nyaka telo maduong' mar UDA. En ang'o miyo county ma Nairobi ok de deal kode kien. Nyaka sani kweth mar Kenya Kwanza e od bura no mano ma Nairobi gine kweth manok. Gidwaro mondo jatend kweth manok e od bura owil kachiel koda ka jalupne. Owinyane paro mantiere karka kato bang'e oduoge twaka mantiere karka podi gi Jared Kopio Ken Mombasa wane tielo mogi ka watieko mano wadonje twak mogik bende ma wan godo okinyi makondo. Sani owinyane ka Cleophas Malala no loso kendo miyo gi kacha tarik monego bed ni girome nyaka saa. Owinyane. Kwa sababu hapa kwa secretariat hatuna specimen ya all members of county assembly tujue kwamba hii signature ni right na hii ni fake. Hata hizi zimekuja kwa affidavit hatujui kama bado ni right ama kutakuwa na affidavit nyingine inasema kwamba tena ni fake. So tumesema kwamba kumaliza hiyo story yote tuite mkutano hapa wa viongozi wote wa county assembly on Thursday saa 4 asubuhi. Tumealika hata viongozi wengine wa chama wakuje tuelewane kama viongozi wa county assembly, tujue ni wangapi waliweka sahihi na ni wangapi hawakuweka sahihi. Sisi kama secretariat tutakuwa na usawa kabisa. Kama sahihi zitafikishwa zisemekane kwamba hawa viongozi wametoka katika uongozi, hata kama ni marafiki zangu sitakuwa na budi bali kuwaachilia. Mimi nitafata yale ambayo wengi watakuwa wameamua. Aya, erokamano ahinya. Mano Cleophas Malala, jagoro maduong' mano mar UDA. Jared Kopio, aniri ka in Mombasa. Liet mantiere e UDA nyalo miyo jomoko bende paro ni oyo jogi kogole telo. Bende paro moro ma ponono ipenjo kanyo ni county ma Nairobi en ang'o miyo koro kelo liet ka UDA ta ahinya e county ni ma Nairobi kidwa lok telo. Iwinjo gino ma bende Cleophas Malala osebedo kacha kadhiro.
Generally, siasa ma Nairobi osebedo ka peka hinya kendo chendo. Nairobi en kama cosmopolitan. To kuom higni mang'eny kabisa. In fact, for the longest time, iyudo ni Nairobi osebedo ga kago kura a political divide motelnegi jakom. Mane omiyo kata sani iyudo ni governor ma Nairobi nopusre modonjo gi UDA, lakini the membership of the county assembly, majority of them gin jo Azimio. Ma keto siasa matek nikech governor nyaka yud kaka tiyo gi MCS gi te mondo agenda ne okal through assembly. Iyudo ni kata mana county government ma Nairobi, appointments mag senior government officials, iyudo nitiere jok ma obedo fronted gi Azimio, nitie jok ma obedo fronted gi Kenya Kwanza, mondo harmony obedi, mondo ng'ani oti tije, nikech en tich matek ka ibedo sponsored gi a minority political party or political coalition, titelo environment ma ng'eny assemblers a kweth mopogore, kweth machielo. Koro en gima tricky. Emomiyo jo Kenya Kwanza nyaka gomb ni stability obed kodgi, nikech already gi joma tin gin kweth manok ei assembly. Iyudo ni ka koro kodwa bedo to chama kata tend chama gini ang'eni kata mana president nyaka chik ite ni to koko mawuok e assembly ma Nairobi en ang'o. Nairobi bende en kama lich nikech almost 50% of the national GDP wuok Nairobi. Uchumi ma Kenya ka bedo control gi Nairobi. Koro en gombo mar chama ka chama kata coalition ka coalition mondo gibende duondgi obede decisions mabedo made a government kata assembly ma Nairobi. Mane temo miya paro ni kakoko temo ni wuok, especially in the Kenya Kwanza team of MCAs, tiyudo ka nyaka chama itself, nyaka jotend Kenya Kwanza be nyaka chikiti to en koko ni en marango ire ka wanyalo konye nikech en gima nyalo hinyo kisiasa. Erokamano ahinya ka en koko mabe nitie kar kanyo onyalo konyo e yo machalo nade kapo ni koko Daniel. Omi paro mane? Ma en county ma Nairobi, majority kata jogo mathoth od burano gin jo Azimio, jok manok ema koro koko nitiere iye ka. Omiyo gavana bedo gi thuolo machal nade mar tich ponono? Aparo ni kineno nonro ma jo paro ma siasa osebede wach ma Nairobi County, ineno ka kosewach ni kweth manok en jo Azimio, to Kenya Kwanza en coalition. Koro coalition UDA nie coalition no gi parties moko. To UDA ni ema governor ma Nairobi no yier gi UDA. Aserango ni paro jipogre paro nikech ang'o. Mokwongo kan neno matut moko mag MCAs giwacho ni gi accuse Governor Sakaja ni ne force handshake kind Mulur Raila gi jatend piny. Mano accusation mano kwongo. Mar ariyo, jogi ose accuse MCAs, section of MCAs accuse Sakaja ni en ntie weche mek traffic, ntie weche mek Nairobi, cleanliness man Nairobi, gimoro se winj kon greener city. Ni nitie kaka Sakaja ose bedo ka tiyo gi jomoko to ti kodgi. Mar adek gisewacho wach ma ineno weche moko ma traffic jam, weche moko mar Nairobi city, ler ma Nairobi giketo mag girunde siasa ka. Lakini gima dhi mbele kaka nawacho nen paro mar
kirango matut section mar UDA gisechako succession mar Nairobi County. Gin gi paro mopogre, to paro ni wuok e secretariat mar UDA. Kati neno ka jagoro maduong' osewacho ni iluongo meeting kod MCAs jumani on Thursday. An karango matut kati wach mna en mana pogruok mar cleanliness, wach mar traffic, wach mar health in Nairobi. Kirango matut gin succession e siasa. Ni Sakaja sani kaka ja siasa be obed accused no osebedo ko consult sana kweth mar Azimio moloyo kweth mano sponsor mori be no tiyo ge to ko nyalo bedo ni adier koso kanyo to en mana sumo paro man ema wacho ni mano onge kosa nikech tiyo mar governor e counties te nyakiti gi leadership mar kweth manok. Koki nyalo pass legislation moke county government, a county assembly. Lakini kaka wacho ni en succession politics jirange ni en reason mare ma governor mano yier gi UDA. Koro consult sana mrengo mopogre. Gigi karango matut awacho ni en mana kaka wa discuss ni gwenge moko osechako discussion gi mar succession politics 2027. In Nairobi County waka be osechakre nikech jirango ka koro jirango ni en succession en Kenya Kwanza give this sponsor Sakaja as in second term kose girango mna pogro koro aneno deeply any solution madhi wuoke ka any secretariat gi National Governing Council ma UDA madhi rango solution mawuoke Nairobi ka kok gitimo kamano Nairobi dhi bedo gi siasa county assembly siasa mager ma governor ok dhi tiyo nikech some of these pieces of legislation finance bill manyaka kal mane county assembly ma Nairobi ok dhi kalo nikech pogruok dhi bede to number ma governor dhi dwaro mondo pass this legislation ok dhi yudo koro ka kirango to ma ok en mokwongo ni ndalo moko mar ne conflict mar governor Sonko man there was an impeachment kane wadhi e yiero ni Nairobi osebedo ka en kamano ma sani governor especially UDA nyaka bed piny kod jo members of county assembly mondo call the house into order otherwise jo Nairobi kudhi bedo gi service. Ero kamano ya dakika 15 mondo ngiwie kanya koro mo jongo ranga ne weche gi mag somo bedo ayud paro mopogore tenang manyalo bedo ni kelo paro mamienjo kar kanya koro monge jwang koro sani riwruok makelo ratiro mag oganda kaachiel kora kamago bende mag jal mochung' kar kende awinjo kanyo Boaz Waruku kaachiel kora ka ji mamoko bende mantiere kar kanyo makoro chwalo wach margi mano e doka koro gino ma gidwaro mondo mi ochung keto e tim paro no mano mara chuogo owacho ni mano yo manyien mano mara tiyo kod omenda kata keto omenda e mbalariany e weche mopogore ka wacho ni mano bende nyathiro weche mag yudo somo ne jopuonjre mopogore winjane kaka Judith Omoni koro noloso masigana ni kendo koro sani oikonwage e yo machalo kamano. E ng'ur ma ochwali e doho ma Nairobi ji ang'wen kama oting'o duol makedo ne ratiro mag oganda Kenya Human Rights Commission, Elimu Bora Working Group, Students Caucus kaachiel kod jal ma ochung' kar kende Boaz Waruku gikwedo paro mar chako chwalo omenda ne jopuonjre mag mbalariany ka itiyo kod paro manyien mar new funding model. Kaluwore gi ji ang'wen gi, gikoni ka irango kidieny 43 kare ma okwongo mar chik maketo weche mag somo kaka ratiro mag oganda, paro manyien no mar chwalo omenda ni e tok chik ok oriere, nengone tek ka bende ok oyange malong'o. Bende gikoni paro no biro weyo jopuonjre mathoth pacho ma ok oyudo sir mar siro sombgi mag mbalariany. Paro no bende gikoni ok omako kidieny duto mag jopuonjre kaka owinjore. Bende gilero ni paro no mar miyo jopuonjre hola mana ka osechopo hikgi mag 18 ok owinjore kendo owinjo ruch oko. E ng'ur mag chwalo no bende oriwo weche magikoni ok oketie mbui mondo mi jopuonjre one. Magi oriwo atamalo mar hola ma jopuonjre biro yudo, sir kod omenda ma owinjo gi goli ofuko, ongirimiti mag kawo hola, kaka itimo yiero ne jopuonjre ma ok nyal, kaka yoro kwayo kendo ne sir ma okwedi, ngima mar jopuonjre ma ok bi yudo thuolo e kidienje ma owinjore, kaachiel kod ngima mar jopuonjre ma kamoro ok bi tieko sombgi e kinde ma oketi. Ywak bende owuok ni jopiny ne ok oik makare ne paro manyien ni kendo thothgi ni e mudho kata bed ni paro no osechak chwal.
Kaluwore kod paro mane opuodh kod jatend piny Kenya William Ruto e chenro ni mane okete ayanga dwe mar adek higani, jopuonjre mawuok e anyuola ma ochando chuth ne owinjo yud sir chuth e yor hola kod sir mar piny owacho. Kama nyalogi ok rach ahinya to biro chulo 7% mar omenda mar somo, kama odong' to ibiro chul kod sir kachiel gi hola. Paroni mar chwalo omenda ne osechako tiyo e pacho ka, kendo jopuonjre ne oseriwore kod mbalariany rito mana omenda. Judith Omondi, Ramogi TV. Main sigana ma bende kawarango gin jopuonjre mantiere madwaro sir kama opogore sirkal osekete tim od bura kata kano chungo moko kuom gima wacho ni mar Presidential Working Party group ma bende nonego bed ni chwalo paro mopogore kotenore kod weche gi mago mag siro weche gi mag somo. Jared Kopeo, kama intiere, sirkal bende nigi winjo manyalo winjo koro jolony kata jok mamoko mantiere kar kaza to sani okenge moseketi kata okenge ma chik ma kamano bende koro osegoyo mano makoro mar neno ni omenda gi ochwal mbalariany e yo manyien mopogore gi yo machon. Bende nitie lokruok moro amora minyalo tim malong'o koso kata ka doho ochunge odhi keto sirkal mar Kenya Kwanza kama chalo nade gi lokruoge duto e sekta mar somo? Erokamano ahinya. Shida nosebedo kaka ne sirikal oroga pesa miluongo ni capitation. Model machon ma I would say ni arbitrary. Ndalo mane ane committee of education in parliament ne wachilisha ahinya kane wayudo ka Kenyatta University for instance ne yudo nearly 1.5 billion shillings annually in capitation. Tiyudo ni kamachalo Maseno, Egerton, nyaka universities madongo samoro miyo million 70 kende. Kono wacho ni to gigi gin universities te gin our own universities, they train our children. Every decision mabedo made ni university achiel yudo billion achiel gi nus, tomorrow to yudo million 70. The programs where they are required to run those programs. Koro we came up with the idea ni kaber to yud model ma imi kaluwore gi namba ma nyithindo to kaluwore bende gi cost mar programs ma university ran. Nikech inya yudo ni gima chalo ka engineering, gima chalo ka medicine and so on and so forth. Bedo garam gi bedo malo moloyo mamoko. Aparo ni it is in that spirit ma president nyocha no ong'ado bura ni mondo oket a presidential working party mondo otimane nonro mondo ng'e to ere yo maber mogik ma universities kaachiel gi higher institutions of learning nyayudo godo pesa ma support programs magiketo ma kendo manyalo miyo nyithindo madhi university onge ng'ama iloro ne oko. Nikech really education according to our constitution and right mar nyathi ka nyathi. Nyithindo gi onge ng'ama noyiero ni an onyuola gi poor parents to onyuola gi rich parents. Koro miyo en tich sirikal, en kuma sirikal mondo hakikisha ni nyathi ka nyathi usomo maonge akwede mora. To bende wadhi neno konyalore Jared kaluwore ni jonyuol moko ero ywak ni ero nengo mar somo idho malo, un kama ubete kaka joma ntiere e sirkal e sectors mopogore. Uneno sekta mar somo ka bende odhi bedo mana mar jogo duto kaka nochale kinde machon ni kata nyathi ma jachan yudo thuolo mar dhi e sikul marom gi jogo bende ma jomoko. Paro no pod nitiere koso ka koro kete maber moloyo inyalo wacho? Emomiyo abiro kakoni ni sani koro ne the working party ogolo report mokelo this model masani koro nitie. Koro seche mosechako bedo implemented to jok ma consume the program iwinjo ka jonyuol ywak, nyithindo ywak. Koro mano tiende ni koro ka sirikal en sirikal ma responsive to wacho ni apana nyocha waketo program ni to challenges mantie gi program ni en ma.
ere kaka wanyalo keto chenro maber mondo challenges ma jogi face we bedo mondo nyithindo som without interruption. Nikech ne kaluwore gi explanation ma the working party no keto en ni nyithindo ma wegi jomo ochul pesa. Nyithindo ma ok nyal sirikal chulo negi kaeto bende nitiere program mar High Education Loans Board maka girewo to pesa no te dhi chulore ka ok janyuol ogolo pesa kata matin. Actually pesa ma janyuol biro bedo ni manyo maybe accommodation and upkeep, but basically pesa madhi towards the education program onego bed ni wuok at this new funding model. Ka nitiere challenges, then teach ministry mar education mondo bed piny immediately mondo kik somo obed interrupted, mondo those challenges obed corrected immediately mondo nyithindo dhi mbele gi somo. But the baseline here en ni onge nyathi monego bed ni bedo dala kosekadho dhi university kata dhi technical training institute ni oonge pesa. Somo in Kenya has become very expensive, and as a responsible government, sirikal nyaka ket mikakati modhi neno go nyathi ka nyathi oyudo somo moromo go kata modho. Erokamano ahinya mano Jared Kopiyo, jakom mano mar Sony Sugar, ma bende jod bura machon mawendo, oleronwa maber kaka ong'eyo ka bero osebedo kacha komitino mano mar somo e kinde mane nitiere e od bura kacha. Aduogo studio kar kae an gi Daniel Orogo, jal non siasa okinyi ma kawuono bende jal ma jalony e wechego mag demokrasia, ka nitiere kapis mare kaka nitiere kata democracy move mano mantiere Afrika mangima. Okinyi ma kawuono nonwa siasa ka sani bende warango kama chielo wadeno winja ne pache kotene kod wechegi mago mag somo mbalariany. In bende ng'ama osekalo e tiegruok gi duto nyaka sani, chal mar wach en mane Daniel, kiwinjo kanyo ywak mantie, kwayo makoro osechwal e do bura makoro nitiere kar kacha, sirkal ne gin gi paro machalo nade maponono nomiyo weche ni obiro, to bende ng'enyalo dok chien e wi parogi? Aparo ni education sector mar somo ose tim reforms mang'eny. Cleophas, ineno ka wabiro mbele pod sani dhano struggle gi transition mar 844 to CBC. Ineno ka sani ji wacho, kata senators ne wacho, neno ka Migori senator no wacho gi Migori women rep, giwacho ni nitie confusion e transition mar system mar education. Kendo chando ji nikech koro from primary to junior secondary school ineno ka nitie equipments ji pok obedo ready. To koro sani koro be wach mar lure gi pesa mimi mbalariany. I'll siro lwedo coalitions modhi e court gi specific issues. Mokwongo, Cleophas, dhiwa e mbalariany kata support mane wayudo, ni yudo ka ne nitie process ma nitimo ka ng'ato identify ni adier in needy student ma dwaro kony koa e government. Ineno ka ne nitie forms manimi mabedo signed maybe gi chief, mabedo signed maybe administrators ma wacho ni adier nyathini en nyathi ma jachan madwaro kony. Lakini sani kirango recommendations my presidential task force ni ineno ka nitie onge procedure maber mar rango to nyathini en giman ma determine en jachan madwaro support ma government. Koro on that issue, secondly, government reforms mar weche mek somo osebedo kan gi nok, especially nikech wach mar public participation. Iyudo ka presidential unit decision ikawo mamalo to jopiny ok obedo consulted. Adwaro ni the unit kata president o make directive mar task force ni kendo doge tich mondo team public participation maber giwinj ywak kendo chwal mosebedo ka ibedo gi different task force mar, especially on the issues mar procedure mar identifying to kara nyithindo manindi madwaro
kony totally kendo madwaro kony e hola loan. Procedure ni enang'o? Nikech procedure ni pok obedo defined maber. To ka dhi bedo gi nok nikech inyalo yudo ni nyithindo ma jochan will be left out manyalo emidhi kawo. Nikech ing'e nitie iye ka nitie cartels ma be nyalo be iseneno ka nitie kony mosega bedo kikonyo joma nigi uwezo matimo kamano kendo joma weyo nyithindo ma jochan. Koro an on these specific issues, ariyogi ema dwaro ni task force odoge tich mar serious public consultation kendo bed out of court settlement. Kendo nyaka bed discussion. Nikeni be ok wanyal bed e court ndalo duto. Aneno ka jomosedhi e court gi obed gi go bad gi piny giduog gi team public consultation gi government stakeholders, especially a presidential committee ni mondo jo oyude winjruok. Otherwise aneno ka nitie ywaruok mabe madhi hinyo mana nyithindo moriwo be ni dhi somo sani. Aya, erokamano Daniel Rogo. Wach mari mogik sani bo dakika achiel nyalo bedo mane? An wach mogik aneno ka wachna dok e task force ni mani osedhi e retreat. Ok wanyal bedo ni wago mbaka for the whole of life. Ni bang election nyaka inena mbaka, inena pute, inena adwaro ni jopiny obed gi feedback mechanism mar goyo tesre task force ni. Ok wanyal bedo ni iluongo ga ji ni chwalo paro every time. Adwaro ni this should be the end. To jopiny must demand ni task force ni pesa dhi midgi be onge nikech osemigi provisions, osemigi time. Adwaro ni jopiny koro demand for accountability mar way forward. Nikech gisebedo ka 3 or 4 months gi nyaka bed gi way forward e retreat magi kauni. Onge extension moribo en gibede gi migi time mang'eny nikech mano be gidhi kawo pesa i public offers matiyo. Erokamano ahinya Daniel Rogo. Jared Kopio, wach mari mogik. Intiere romo bende ma yuoro kanyo e kaunti ma Mombasa. Nyamiyo bende ni jopiny ogen ang'o kawuok e romo machalo gi mano gi wach mari mogik bende okinyi ma kawuono? Romo makoni ni watemo mana share best practices in the industry. Matiende ni wagombo ni kaber to boards duto mag counties ma Kenya ka obed gi the theme of our meeting the role of the boards in advancing good corporate governance for sustainable development. Matiende ni wagombo ni mondo boards duto ochak kao kido to gi atua mabeyo in the practice of human resource industry mondo waket the right people for the right positions within the counties mondo dongruok to be sustainable development to be within those very counties. Kendo wageno ni bang convention wani to lokruok ibedo malich ahinya in the way my public service boards run their affairs. Ningech wan gi so many speakers mobiro puonjowa in the area of good governance. So ka kanyo ado mana wacho ni e wach twak madhi mbele mar national dialogue mana kaka siepna Orogo sewacho ok wanya bedo ni after every election for the rest of our lives wabiro yalo outcome mar election. And to be honest, Cleophas, iyudo ni elections te unge mikwalo mana presidential election mikwalo nini kwa penjre ni to what really is happening. You may be told ni election ka election kato ber maro monade nyaka complaint pedie to nyaka wachak land kaka Kenya kaka jo Kenya nyaka wachak puonjore ni bang yiero to wago step chien to waweyo ng'atno modonje tich tiyo warito yiero machielo. Nitiere legal processes machalo kaka court process mar ang'o ka in aggrieved
ni paro ni ngamo yombiyo makare tinyalo exhaust those avenues to kose rumo magi golo verdict kamano ka watieko you step back and let ngamo win no uti mane kaka democracies te world over tiyo okwa kada wabedni ward rep complain MP complain women rep complain, governor complain, senator complain. In all the seats in the country, we have a chaotic country. We must tell the truth the way it should be. All our leaders who compete for elective positions obeyed most. Mondo kajo pinyo senga do buramo go kura in a certain way. Katakanga to kwalo do koto koneno no kwale. Wawe jogo tuolo mondo ti mondo wariti gi okang' machielo mondo chakwa kwajo piny. Erokamano ahinya Jared Kopio, mano jakom mar Sony Sugar ende romo mare mar utune public service board mano ma counties matimore kacha county ma Mombasa. Erokamano ahinya Jared Kopio mabende jabura machon ma wendo kamachielo an ka Daniel Rogo aguni erokamano ahinya Woodlu itimo makare ma chopo kiny ma kawuono en moro mar watime kendo chieng' machielo ka wantiere kae chenro mara rupiny nyakora moge jwang'o wino nyangs mawacho no more twak kendo penyo ka joidien opposition nyaka ti nie pinje maoko mosedongore kendo gitiyo mana yo makara ng'atimore Kenya kar kae. Odeka wacho ni kembe sukari wadwa ni mondo mi oyaw yudhe oyud konyruok pesa wuothe gweng' mopogore opogore Siaya County watching. Pereza Dhiambo bende wacho kanyo ni poch gi pak ni jogo duto matimo penj mosechako ikre gi jogo ma graduate kawuono. Presley Ayeko bende wacho kanyo ni poch gi pak uchopne kamora mora ma entiere odiochienga ma kawuono. Nyakora moge jona kelo chenro ma kawuono nyinga Cleophas Luoch jakisumo kanya kwar moke nyaka sango sa osekal dakika 34 tok sario mar okinyi. Awe mondo mikoro igol koti mirwako imbek belt ma itweyo mondo mi misip kikridi wadonje chenro mar orako kikidhi mabor kete manera Ramogi TV. Dan